Kamachielo jakedo ne ratiro mago Uganda e bwo riwruok mano mar Africa Human Bureau Dr. Dan Alila dwaro mondo piny owacho mar Kenya e bwo jatend piny Kenya William Ruto oketi ayanga ne jopiny lipot mar nonro mane otim kod aput mane onywando jo Kenya kod piny Uganda e wi chula ma Migingo higa mar 2014. Jafwambo marwa Joe Juma nigi ler mar wachno. Chula ma Migingo mosebed ka lalo kuom higni mathoth yudore e pinyno mar Kenya kose pinyno ma Uganda. En penjono ma duoko mare pok oyudore kuom higni maromo 20 sani nyaka ne piny Uganda ter jolweny magi mondo koro rit chulani e kindeno ma jo Kenya oriko ne osechako dak e chulani. Ywaruok osebedo chulani mar Migingo e kind jolupogo mag piny Kenya kaachiel kod apisas go mag arita kwe mag pinyno ma Uganda masani odak e chulani. Nyaka ne gidonj kanyo tarik 12 dwe mar auchiel 2004 magi kao gige jogewa udigi ni gine makoro ge kao jok moko ne gimayo boats engines gik moko ne gitimo makamago maricho ni omiyo ji mang'eny oringo obiro kuonde machalo Moru Beigeni Karungu. E okang' mar temo tieko ywaruok mar chulani ma Migingo, ten piny Kenya kod mano ma Uganda e higa mar 2014 ne ochuogo kamiti mane otimo nonro mar ng'eyo piny ma chulani koro yudore. Jakedo ratiro mag Uganda e riwruokno mar Africa Human Rights Bureau Dr. Dan Alila wach ni duoko mar nonro mar chulani ma Migingo pok ne okete ayanga ne jopiny kendo bende pok okete tim. Itini notiyo gi pesa mar joma chulo osuru jo Kenya ma gitieko tichgi maber ma reports ne wacho ni gitero report gi ne sirikal higa 2014. To report ni nyaka ne teri nyaka sama wueni pok sirikal onyiso ji. Owanja ten piny Kenya masani William Ruto onego ng'iane wach lipodni kendo kon jo Kenya gima oting'o. Nwaparo ni ka Rais Ruto nobedo sani ji nogene nitiere kaka nowuoyo maber e weche mne thago ji e Victoria higa 2007 kocha to koro giwuoni to makoro en e telo da kunyis ji wach ripodni ogole ayanga mondo ji ong'e. Jakedo ni mag Uganda wacho ni penjo ma ogombo duokone en gimomiyo apisas go mag arita kwe mawuok e pinyno ma Uganda ema odak e chulani ma Migingo ka jalup ruoth ma orito chulani to en ja Kenya. Na keto petition kwayo ni mondo bunge one ane gima gitimo mondo joint survey report noketi cha oketi obed made public ogole mondo raia ong'e ni to noyudo ang'o chulagi ahinya to Migingo en Uganda kosene Kenya mondo koponi en kocha jo Kenya one gima timo to higni 10 bang' mano onge gima osetimore sirikal oling pi. Kidhi Migingo idhi yudo ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie Ugingo chula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya to askeche mag Uganda go emnigi teko gine ma gitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora to jo Kenya emodaka e Uganda mang'eny. Assistant Chief ma Migingo en ja Kenya. Alila wacho ni jo Kenya modak chulni ma Migingo pod kale midhieche mathoth e lwet apisas mag arita kwe mag pinyno mag Uganda. Nyaka sani ji osebedo gi thagruok e nam mang'eny malich. E kinde mag yiero kata gombulu e pacho kae, chula ma Migingo en achiel kuom kuondego mag luto ombulu kendo entiere kod jogo ombulu malo 52. Chulani onge kod sikul kaachiel kod kar thieth mar piny owacho. E higa mar 2018, sikul ma jopuonje mag nasari mane ochaki kod moko kuom jo Kenya e chulani ma Migingo ne okethi kod apisas mag arita kwe ma pinyno ma Uganda ka nyaka sani sikul onge chulano. Joe Juma, Ramogi TV, Migori. En gino mara ni report ma Joe Juma kelo kar kanyo bende boluwe report ma kama kogol Uganda bro yudo ng'eyo ni adieri mar wach